Jopuonjre mopogore opogore pacho ka ahinya to mago mani kaunti ma Migori pod dhi nyime kanyendo kod golo pachgi ewi chenro manyien mar hola mag somo manoendo kanyo new funding model. Collins Oki en kanyo japuonjre e mbalariany mar TUM. Koyango kanyo koni kinde machien ne en kanyo kod chedho nade mathoth mokalo ne nwang'o omenda go eko mar ne siro somo margi eka koro gi sani niendi oyango kanyo koni lokruok nitiere kowacho ni kinde machien ni dewo mana jogo eko ma lwetgi ne mor. Sentry Odongo ma bende en kanyo japuonjre e mbalariany ma Kisii korka kore to yango kanyo koni chien kocha jogo eko mathoth ne nitiere kanyo nokyud yot e weche go eko mag somo ka gi kinde niendi en kanyo kod chir e weche go eko mag somo wira ni miyo gi sir moromo e weche go eko mag omenda. An Collins Oki, an jambalariany University of Mombasa. Process mar application mar HELB en gino ma ang'eyo kendo ang'eyo kitime. Mak mani seche moko iyudo ni jomoko complain mara ni ok omigi pesa moromore gi kane giya nikech kineno ka model no noket ni miyi pesa according to kaka in need mar pesa kata kaka pesa no nyalo dhi iyudo ni joma nie maisha matin nimiyo pesa mang'eny to kaka luwore gi kaka joma ni maisha mamalo nimiyo pesa mani malo. Mak mani mano kochak wadonjo university ka koro wawuoyo kata gosiepewa mwabedo go e skul koni. Waneno ni jomoko imiyo pesa mang'eny to gia e familia maber mane ginyalo konyore, jomoko imiyo pesa matin to ya e familia ma ok nyal yudo gik moko maber. Koro ma dhierewa ni ka transparency onge gi gini, koro gino gema bas obed abeda nono, ng'ato som asoma nono mondo ji te obed free and fair to ji te osom. Koro jonyuol wanyalo manyo mar pesa machielo manyagi. Adiera seche moko inyalo dhi ni apply, cyber ni mabor, cyber no be kidhi apply mano be mana pesa machielo midwaro. Kichaki idhi apply ni idwaro documents go seche moko pok omiyi in iwuon. Iyudo ni kata gino ne onge, iyudo ni ochako dhi ir chief, to ndalo ing'e songo, deadline oket ma kochopo to onego bed ni gini rumo application. Gini dhi konyowa nikech time management dhi bedo mapiyo kendo gik moko dhi songo mapiyo mondo ji te odhi osom mapiyo. Yudo ni ka ji apply HELB nitiere ga gik mang'eny madwarore kendo gigo bok gin gik moko mochimo yo ahinya sana nikech iyudo ka gik madwarore mondo wa apply go HELB moko ok wanwang'. Challenge kendo machielo en delayment of funding. Iyudo ni jomoko kuongo yudo HELB, jomoko ok yud HELB e yo machon, jomoko be margi ok bi. Semester kiyudo dichiel, samoro semester mar ariyo ok obi. Koro mano be challenge mantie. Iyudo ni jomoko oyudo HELB ni mar giyudo 30, giyudo 20 to you are the same, une same rate. Koro ok i understand ni ang'o omiyo categorization ni ok en fair. Aneno ka proposed funding model mokel sani ni en maber kendo warwake nikech odhi konyo ka delayment ka ni ji onego yud pesa marom at a time ji te yude. Onge moro ni yudo ni ng'ato osekuongo yudo ne wadgi chulo fee, ng'ato ok oyudo. Koro mae dhi konyo nikech idhi mi ji maromre at a time kendo ka ji apply to ji yudo maromre. Koro an aneno ka en ober moloyo the current ma wan go sani.